Mane kwayo. Aya, wendi in korka kore. Apa ni ayie kodgi e wach mar employment to mano osebedo the elephant in the room for many years. Kata regimes mokalogi, unemployment has been a top issue for jo rawere. To apa ni kwa wuoye kore wach Gen Z, apa ni demand magin go sani and justice. Nikech it is 1 year down the line, ne wawito nawito ji mang'eny. To last week nineno kaka media ne highlight ne gidok chien miech gi gik mane timore. Nite jomoko mane body parts, no, they've never been the same, life gi no change. Koro serikal ka ginyalo justice tiende ni kopo ni ntiere police mane utiyo gi force omakgi ogibed charged through the judicial system. Kantiere familia mano lose nyithindgi omigi compensation. Ntie kumane gi nyithindo go nomako omigi compensation. Oluong familia gi ntie mama moro mane wuoyo e TV owuoyo malit nowacho ni wan wabiro kata kopo ni nokodhi kaka ne gipago ne gibiro rapar ne gigombo ni obi mondo winjgi nikech lit ma gin go no nyithindgi ok bi duogo, yes, but at least ka ginya bedo compensated okonygi. Jok man gi hospital bills ne jok bills moko ma pod pending 1 year down the line okonygi. Apa ni justice no ko nya bedo served kata uniswa aseneno ka kata our leader Raila no wuoyo chieng' Madaraka e wach justice no. Apa ni mane gima pod lit ne jini po gine. Koro watch force watch police brutality egi maketho ne serikal ni. Wan kaka joluo waseyie ni ntie maendeleo no wachako neno maendeleo e ground, lakini gima ketho ne regime ni en watch police brutality. Ka serikal nyang'iyo wach no tapa ni wajinya dok chien. Ano ka Willis Otieno bende penja ka ni Ruto nyocha iko chako tich.